Wachwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Wawinj ane pachgi kokalo kaluwore kod gino ma giwacho kuonde mopogore opogore ma ginenowa. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni wach usuru ma jo payslip affect nyaka ohala nikech koro oganda ng'iepo matin unlike chon. Sani jal mondiki winjo matek. Odhi mbele gowacho ni chiegni nus mar osache dhi ne sirikal. Mbele ka oganda nyalo weyo tije andika odonji e ohala. Penjna CPA ni kaluwore gi lwasi marach mar ohala kaluwore gi usuru, owinjo jo ohala otim ang'o mondo ober ohande kik podh? Ere kaka wanyalo tiyo gi pes ohala e yo makare? Aluwo twak ka an Umoja e Nako. Mano penjo maliw ahinya. Injinia Lazaro Kanyambok bende wacho ni wan kaka jopiny ok waluoro chulo ushuru, wan kod good understanding ni piny bedo funded mana kod ushuru. Odhi mbele kowacho ni lakini pinje machalo kaka Dubai ne obedo piny ma oyudo ni geographical map oketogi e international shipping lane, then natural resources ma gin go at their disposal en long beaches kod world class deepest ports. Odhi mbele kowacho ni jogi ne oyawo their ports free for international shipping. Gino keto Dubai amongst world economic powerhouse. Koro Kenya ka wan kod several resources. Gima walak en good policies and manpower. Piny mane oyudo independence almost 60 years back ok ber ka podi e chiro ma pinje use mwandugi to gin gi export nothing in return. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Honorable Byron Akiru bende wacho ni watching live from Mombasa, and greetings to you, Joyce Odur, and also to our visitors in the studio. Wakao mos. To me, wacho ni I keep asking myself a question. Why taxing people and there is no profits in the collection of tax? Wacho ni while business ladies and men are going down in their businesses through the overtaxation, it's our right and we agree we should pay tax. Odhi mbele kowacho ni but there are ways of collecting tax not to overtax our people with small businesses which help them put food on the table, but the tax is being collected. But our country, Kenya, can still not run the economy. Where are the tax being collected going to? Mago mana moko kuom ore ote ma joneno magwa chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nitiere penjo moro ma bende janeno moro penjo to Molly naparo ni anyisi ni imak mana paro moro gi kumoro kapok ne wadhi e kaunti ma Migori. Kinyalo mana dhi mbele kod paro mane intiere godo kaachiel kod penjo ma bende Ruth Nyathi Ochieng' openjo kanyo. Openjo kanyo ni ere kaka jo ohala nyalo nini owacho ka ni penj na CPA ni kaluwore gi lwasi marach mar ohala kaluwore gi osuru owinjo ja ohala otim ang'o mondo ober ohande. Molin. Erokamano, Joyce. Aparo ni ja ohala nyalo timo gik mang'eny mondo ober ohala. Kuom ranyisi, ka in ng'ano maloko ohala kata ka in ng'ano maloko ohala, kaka wawach ni in ng'ama uso gige mine like cosmetics kata boutique, inyalo timo gimiluongo ni tiyo kod mbui mondo itim marketing. Koro ok ius ausa kata ka in e boma mar Mombasa kucho, tinyalo uso ne kata ng'ato giri ka en Kisumu kata en Kisii kata en Nyamira e yor mbui. Koro inyalo timo gimiluongo ni online marketing and online sales. So mago gin mano en achiel kuom yo minyalo bero godo ohandi. Mar ariyo, inyalo bende timo bero ohala ka itimo gik moko kaka temo mondo iduok piny cost ma in godo gi control. Ka kamoro ne ikawo space kata maduong' mitime ohala to ineno ka space no inyalo dhi e digital space, koro inyalo duoko physical premise no piny mondo ilok aloka. Inyalo dhi kata ikawo gigeni gi ikete ot to iloko digitally, so ok ichul rent and kata costs moko mang'eny kata transport kidhi e kar tich nikech itiyo e odi. And then ji moko kata ka samoro in kata fundi, in kata ng'ano, bero ohandi e yor lando tiji, nikech ka ok ilando tich, samoro ng'ato ok nyal ng'eyo ni in fundi maber mondo ji ong'e gimitimo. Koro wakaw advantage mar digital space mondo watim godo loko mar nyasani miluongo ni online sales. Bang' mano aparo ni jawinjo moro bende wacho ni pek ji winjo mana nikech oshuru igolo to ok gine gima oshuru ni timo. Emomiyo nawacho chien kacha ni gima nyaka sirikal koro nyaka tim. Ana nawacho ni kaka jalony, oshuru to nyaka choki nikech ka ok sirikal ochoko oshuru to onge kaka sirikal nyalo chwalo tije mage mondo mi japiny owinj maber. Koro kosechok osuru ni, shida ma wan godo kaka piny Kenya en ni wabedo kod gima iluongo ni trust deficit. Nyiso ni japiny ok nigi geno ni osuru mochoki ibiro ket e tich makare. To ka mae inyalo losi mondo mi pesa oti e yo makare, to an gadieri ni kata de bed ni ichoko osuru man malo to waneno ber to ji ok nyal bedo ka nigi pek ahinya. Ka ochok osuru mar kata kokaw levy miluongo ni mar SHA cha, to onego bed ni ka adhi osiptal kata ka mama na machulo ne SHA odhi osiptal to oyudo thieth e yo makare, e lwasi maber, osiptal maler, yedhe nitie, dakteche bende nitie mathietho, ok abi winjo pek. Abiro wacho ni aneno ber mar pesa managolo mar SHA cha. Koro e yo machuok ahinya en ni ka oshuru nyaka gol to wakawe kendo wakete e tich makare. Gima ang'eyo ni oshuru onge gimoro miluongo ni quid pro quo. Tiende ni kigolo milion 1 to ok igen ni sirikal biro timo ni tim moro kata nyayo ni chwalo ni tich moro mar sirikal maromo milion 1. Kata kamano nyaka warom kamoro mondo mi aneye matin ni pesa na no tiyo e yo makare. Koro gima nyaka watim ni kik wawinje gik moko mag corruption ni o pesa makama olal e agulu makama, o duol makama owito pesa makama, o ng'ane no omaki ni ochamo pesa makama. Mago gin gik magoyo chuny japiny kendo miyo japiny nyosore kuom golo oshuru. Koro ka mago inyalo losi to an gadieri ni kaka Kenya wanyalo timo maber. Jawinjo moro, janeno moro kata jawinjo moro owacho chien kata ni bende gima chandowa en ni ok watim gima iluongo ni export. Wabedo mana joma ng'iyo gik moko, wang'iyo gik moko to ok water gik moko e pinje maoko mondo wayud gima iluongo ni foreign exchange gain. Magi ka ok timre to nyiso ni wabiro siko ka wamanyo mana dola, wakawo pesa wa watero oko, wamiyo jok moko to wan onge gima bironwa. Chien kucho piny mar Kenya en exporter maber mar gik moko kaka olemo, kaka maua gi gik machalo kamano. Ma osedok piny nikech kembe mang'eny manyocha timo gigo e gwenge mag Naivasha kura, moko oseloro, moko oduoko production level margi piny, to ma nyiso mana ni nikech nengo mar timo ohala mar loso maua no mondo itere e pinje maoko ni malo. Koro ka en malo kamano, miyo ok ginyal timo production e level man malo cha mondo watim exportation. Kembe wa mang'eny bende manyocha maloso gik moko ma iluongo ni manufacturing bende moko kuomgi oseduoko level mag gi piny mana nikech gima ne wawacho cha ni pek mar timo ohala kata pek mar loso mwandu go e piny Kenya ka. Koro ibo yudo ni gidhi giomo moselosi, gi repackage kaeto giuso. To sama giomo moselosi ma gi repackage no, nyiso ni ok ginyal ndiko japiny Kenya mondo oyud tich, mondo japiny Kenya ni okony family ne, mondo japiny Kenya ni odhi ong'iep e duka mondo sirikal mar Kenya oyud gima iluongo ni VAT cha. Koro gigi otudore ahinya, emomiyo nawacho ni kaka moro ohinyore to multiply effect manasewacho cha e yor e weche mag economics miyo gigo ok nyal dhi e yo makare. En gi tudruok e yo koro oshuru michoko te giko higa ne, tiende ni target collection mar oshuru gi KRA kaeto gi tije ma sirikal nyalo chwalo. E wacho ni ka jatich oyudo pesa mapiny, abiro ng'isi kuom ranyisi sirikande mag gwenge sani ni matek. Kanyocha chien kucho pesa odeko ma mshahara ne ok obiro kuom dweche 3 moluwore. King'iyo kata jo ohala manyocha loko e sirikande mag gwenge go, isiko kiwuoyo gi ng'ato to wacho mana ni pesa onge, pesa onge, pesa onge. To ang'o momiyo pesa onge? Nikech government is the highest spender. Sama ushuru ok ochokore e yo makare, nyiso ni pesa ma government tiyo godo mondo release economy cha onge. Koonge to kata mana jo lok ohala mapiny go ok nyal timore nade? Ok nyal timo ohala nikech gionge joma nyalo ng'iewo gige gigo. Koro mano bende anyalo tudo e yor bero ohala mar joma loko ohala matindo. Kiseloko ohala moro kuom kinde malach, tineno ka ohala no koro ok timre nade? ok tim maber, inyalo timo gimiluongo ni shift, inyalo timo diversification, imede gi ohala machielo mondo obuge mano. Itimo mano king'iyo ni ka piny mar Kenya nigi shida kuom disposable income, nyiso ni jogo manie e sector kata ja ohala matin maloko gik moko ma ok gin gik mitiyogo sa ka sa, iluongo ni ok gin basic needs, ok bi bedo ni ohala no ok nyal bedo maber kidhi mbele, nikech ji mang'eny kokoso pesa. Ka an gi siling 40,000 taloso gimiluongo ni priority list, to an gi school fees, to an gi jatuo, to an gi chiemo, to an gi law madwa ng'iewo, ng'e ni jalaw ni ema ok dhi yudo pesa. Abiro kuongo chulo school fees kan moro, kata ter jatuo osiptal, kata ng'iewo chiemo. Koro nyiso ni kanyo iloko kata ohand lewni kata gige nyidendi mag bergi, inyalo mede kata gi ohala moko mag kothe kata chiemo, nikech chiemo to nyaka wachiem kata pesa onge. To koro ok wanyal chamo luxury, wanyalo chamo gik moko ma koro nyaka wacham. Maybe ng'iewo mana breakfast moro matin maber, ok ni idhi chiemo oko kata e hotel and so on and so forth. Koro gik ailago gin gik ma koro nyaka ing'i ing'i matut ni to ohandi ni ere kaka okonyo e sama koro wadhi mbele ka pesa odok piny e lwet japiny, ni bende gik mausogi ji biro ng'iewo ka gionge kod pesa. Ilero kanyo makare ahinya, Molin, ka intiere kaunti ma Kisumu. Mano bende makela e penjo. Apenja ne Arthur Tito, ja ohala mantiere godo e studio kae okinyi ma kawuono. Winjo kanyo kaka Molin otemo somo riekni mopogore opogore ma jo ohala matindo nyalo tiyo godo sani, kata obedo ni ngima tek kendo usuru nyalo bedo nobembou. Bende nitiere rieko moko ma isechoko mar mondo mi iti godo e ohala mari, mar mondo mi idhi mbele kod timo ohala kata obedo ni tek to tek gi sani. Nikech kuonde moko kata sani mitime ohala, kidhi kuro tiyudo ka johala moko sani ok dwa kata nochulgi e yor simu. Giwacho ni kionge cash to either gidwa ni i withdraw, to weche mag kata chule paybill moko sani ok dwa. Giwacho ni aa, ing'ado omenda mathoth ahinya kanyo. Koro either withdraw imiya kata ka in gi cash to miya. In seche moko isebiro gi riekni mage mar mondo mi ine kaka inyalo survive e kindegi? Namba achiel, nyaka i reduce your spendings. Seche misa reduce your spendings, kane in ng'at ma ohero out, koro i cut your outing. Kopo ni itimo ohala to ok ineno ka iyudo profit maber, the first thing ma nyaka itim en ni nyaka to koro idhi e social media for networking, kaka koro wan kodi kani. Koro nyaka koro wadhi e social media mondo watim marketing, mondo gigewa ma wauso mane ok usre ka omed dhi alanda. To tabu ma wan go, Joyce, en nyaka wawach adieri, Kenya wan marach, especially on policy issues. Gik ma wang'iewo kowuok e pinje maoko, especially kaka landlocked countries machalo kaka Sudan gi Uganda, a mention gi nikech gin ema an gi interest kodgi sana. Gik ma wakawo Uganda, Kampala, iyudo ni giwuok mana e Kenya ka, ka giwuok Mombasa, ka giwuok e pinje maoko. Matiende ni ka ing'iewo, idwa ng'iewo law, the cheapest or this kabeti, vibeti ma utiyogo gi Mag joma nyiri. Mag joma nyiri, iyudo ni the cheapest vibeti gi giwuok mana Kampala, to Kampala giwuok ka giwuok Mombasa. Ineno Matiende kuma ni problem? Giluoro. Koro giluoro kama. Why kaka wan jo Kenya ok wanyal golo gi Mombasa? Nikech wan jo Mombasa, wan jo Kenya kocha en expensive. Kodhi Uganda, Uganda dhi lower it because The duty. the tax matimore Uganda, you cannot compare matimore Kenya ka. Mano ema kela wacho ni government nyaka support business for it to have some yuto maber mondo odong e Kenya. Seche ma ikelo tax mang'eny ne jo Kenya, ing'e ni kata in revenue ok idhi collect, nikech onge ng'ama dhi timo business. To ki support small businesses kaka mara, isupporta ma ok iketna high taxes. Ok ibi ni isiko ni idwaro documents mag government, documents mag government be kata kopo ni aketogi to be ok ine chenro moro maber ma government miyi manyalo inua iju. Ing'e ni kanyo wawuondore. Yes. Korka kori FCPA Bernard Siero, japiny ma kawaida o survive e yo machalo nade? Ng'ama ok en ja ohala to seche moko en omenda moyudo miso dwe cha ema okete geno mare kendo ema onego bed notime budget mare. To seche moko sani kobedo piny to kong'iye to seche moko onyalo bedo onyalo yudo rem moro kaluwore ni pesa ma sani ing'ado ng'eny ahinya ma oloyo mano modong' go. Japiny onyalo adjust e yo machalo nade mar mondo mi adier adiera sani to wanyalo wacho ni en tough economic times. Erokamano Joyce. Aparo ni kuom jo payslip en a bit of a challenge eh? Nikech unless kinyalo timo iluongo nang'o side hustles eh? Mondo iyud wanyalo additional income or kinyalo supplement by having kata kind gi subsistence farming moko eh? Kaka sani tinde wawacho ni nitiere the concept mag vertical farmings gi, yeah. Mago are some maybe possible areas where maginyalo make their own production of some of the basic things like food and such like eh? So that ok ochuno nyaka idhi nyiewo, inyalo produce kae. But you see, mano can only happen to a large, to maybe joma the environment ma setting mantiere it can be done, but for the vast majority pod en a challenge. To gima temo wacho sani, gima nyalo konyo small business people gi traders gin maybe in view of changes ma sani timre mag tax gi en ni small traders nyaka ng'i kaka ginyalo bedo gi gima iluongo ni tax planning gi bende. Yeah, tax planning. Nikech ok nyaka sani kambe madongo gin gi tax planning, ginyalo timo tax planning and kata ka gin gi dispute gi KRA, ging'e kaka gin gi tax advisors manyalo konyogi. Imen wacho ni sani the problem mantiere ni ka KRA for instance, nikech you know ni not always ni KRA is right in terms of levying especially additional taxes, eh? Samoro ginyalo ga bedo ni giketo gitiyo gi let's say M-Pesa statement or bank statement as a basis of taxing, to iyudo ni a small trader cha koonge kod ng'ama konye in resolve the tax dispute, he'll be at a disadvantage. Yet king'iyo big companies and they do it every day, sani kidhi tax appeals tribunal opong' pile. That's the thing we do every day. Iyudo ni ji nitiere kanyo ma dispute bedo dispute gi KRA. But my concern has always been how about ng'ama tin cha, a small taxpayer kin gi dispute gi KRA, how do you go about it? Iyudo koro bedo tich matek sana. One, of course gima ng'e ni maybe seche ma KRA osetimo the first assessment cha, in gi first chance mar appealing within KRA itself, self review, eh? Ma in most cases the ok resolve issue cha. To you know ka in a small taxpayer, I mean a trader, to in got a small dispute maybe kata less than 20,000 shillings, so mondo idhi e tax appeals tribunal mondo i-lodge gima waluongo ni memorandum of appeal, nyaka ichul 20,000. Koro nyisa ane ni ng'ama maybe dispute mari gi KRA en maybe 15,000, koro ibo dhi chulo 20,000 mondo i appeal against over payment tax nini mar 15 mar 15,000. Ok ni nitie mago some of the challenges, but maybe jo bende they need to check, eh? Going forward when they come up with this procedure, this measure which are good, but they should also have safeguards to ensure ni the small traders have got also an avenue maginyalo process go maybe their challenges and things like disputes, yeah, without being hindered the cost of nini, the cost. Kech to for the ordinary company, for the big companies, to 20,000 is not a big amount ma they need to pay to lodge their memorandum of appeal, but that cannot be said of everybody else, but maybe may have a smaller small amount. And that's what I was trying to say. It's a good initiative, but they need to look at it when wang'e kaka implement in a way ma gibedo fair to they ensure ni whatever is taxed is the income, not just the transactional, just the transactional part. Adwa ni mak parono gi kanyo, mak parono gi kanyo, wadhi e yueyo matin mondi. Kwaduoke, kwawuok e yueyo, wabobedo kwatudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu, Millicent Adhiambo, mar mondo mi wawinj ane ni to jo Kisumu wacho nang'o kotudore kod usuru mabembo jopiny. Bende abomiyi thuolo mar mondo mi iwach paro manyisi mar mondo mi imak. Kata kamano nyakwar Ramogi Ajwang', kik idhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Safaricom kwa ushirikiano na Royal Media Services tunakuletea Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Mzazi William Tuva, Vincent Atea, Inspector Mwala, Munai Generali kutoka Radio Citizen na Justina, Judith JB, Olchore na DJ Wanapoi kutoka Chamge FM watakuwepo na zawadi pamoja na ofa maalum kutoka Safaricom, huku Olesos Melodies, Second Junior na Vicky Brilliance wakiwakilisha kwenye burudani. Kesho tarehe 12 Novemba, Safaricom Sambaza Furaha Caravan Rift Valley Edition itaanzia maeneo ya Kapkeit na kuelekea Litein Goina Road, Kabianga, Sosiot, Kapsoit na kumalizikia maeneo ya Kericho Town. Njoo tujumuike na kusherehekea pamoja msimu huu wa sherehe kwenye Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar mondo akel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gima as a fashion house, we major in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng'. Mane Ramogi TV. The home of discounts inakuletea this week's Mama Safi package from Quickmart. For only 906 shillings, utapata 1 kg powder detergent at 329 bob, 800 grams bar soap at 149 bob, 4-pack white tissue paper at 189 bob, 140 grams toothpaste at 199 bob. Hizi zote ni less than 1,000 shillings, meaning utasave 219 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Choose Quickmart, then select Mama Safi. Lipa na ukishalipa utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, the home of discount. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days, starting from 2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak mar weche no mar mbako romo. Kata kamano, asingo ni nabobedo katudore atudora kod jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu. Oyawore Millicent Adhiambo, ichiew nade e kaunti ma Kisumu? Inyalo nyisowa ni okinyi ma kawuono itudori kodwa ka intiere kanye e kaunti ma Kisumu. Kaeto ibag twak kod jodak ma kama intiere mar mondo mi ginyiswa ne to gin to wach mar usuru ni ginene e yo machalo nade. Millicent. Erokamano ahinya Joyce. Achiel kachiel kwawuok e gweng' ma Usoma mondo mi watwak kodgi kotenore kod thor wach ma wan go okinyi ma kawuono e mbaka oromo kotenore kod wach osuru manenore ni sani obembo jopiny. Ma bende adwa ni awuo kod jopiny ma kaendi mondo ginyiswa pachgi, mondo ginyiswa to gin to ka ging'iyo kotenore kod weche mag osuru ma sani nitiere NSSF, nitie PAYE, nitie VAT, nitiere mar SHIF ma bende sani omedi. Ngimagi chalo nade? Mana machiegni kadwa ni alos kodu mana mapiyo piyo, unyalo mana choru machiegni kaendi mondo ulerna ni to kaka achiel kuom jopiny ma Usoma kaendi sani waneno ka weche osuru chal ka gima obembo jopiny ahinya, to waneno ka kopogore kod machon kaka ne wan gi NSSF, PAYE kod VAT, housing levy be nika, SHIF be nika. Inyalo wacho ang'o kotenore kod wach osuru, kotenore kod otese kata king'iyo salary mari ka sama iseyudo pesa kogik miso dwe? Ng'i kamera, ichak gi nyingi wawamakni. Gi nyinga iluonga ni Elizabeth Mbori. Ada an jadak ma Usoma. Ka wadwa wuoye e wach mar osuru masani ni, wach mar osuru obembowa nikech wan gi udi wachulo, wan gi land rate wachulo. Koro kata nipuonjo nyathini to nyathini no ok nen ni nipuonje. Onyalo wuoyo ni kowacho ni mama gik machulo ng'eny ma koro onge kata pesa ma akowni. Koro wan wasika sika jomodhier to nyithindo bende ne wapuonjo. Wasika sika joma chandore ei Usoma ka to nyithindo bende wapuonjo. Gimoro biro ka ni SHA gi SHI. SHA gi SHI ni kata itimo registration ok ochop maber. Koro kidhi e ginene, kidhi e thieth osiptal, iyudo ka nyingi onge system. Onge kaka iter jatuoni mondo otimre nade? Othiedhre. Koro iduogo gi jatuo kendo kilewogo nikech pesa bende ionge godo midhi chulo. Nikech kok idonjo e SHA kata SHI to ok thiedhi e osiptal. Iduogo aduoga ka in jatuo, kech bende negi, nyathini iseoro, nyathi be onge gima yudi nikech chulo osuru, inyiew sabun, ichulo osuru, inyiew alot, ichulo osuru. Koro osuru oromo chunywa, waonge kaka dwatim. Jo sirikal mondo otimwa nade? Ong'i kaka nyalo timonwa, waonge kaka dwatim. Wan wasebedo mon moti, to wadhier bende. Dhier gi tuo ok nyal medre. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo wacho ang'o? Ng'i kamera, chak gi nyingi. Nyinga iluongo Dan Samuel Menya, awuok e gweng' mar Usoma. Usoma ka wasebedo gi tich matek sana. Nikech kaluwore kata gi MCA marwa man watero, yore wantiere go ka yore rach. To kata kaka ne watero gi pok waneno gi kata ka tabu moro amora otimore Usoma ka ok waneno gi. Koro wabedo ni to kare osuru be hinyowa ka. Ka nwatero jowa gi dong' gin ema onego bed ni gikonyowa. Gin mana gine campaign ma gitimo gin gitimo mana campaign mana mar tero weche moko ma mbele mar ng'iyo kaka Raila timo ang'o, magi gik ma gidhi go mbele. To wan jopiny kama noterogi to ok ging'inwa dongruok e bwo Usoma kae. Koro moloyo, akwayo jotendwa mane watero ni mondo mi gichung' e kodwa, wahinyore. Waritogi ni ka koro kochopo odiochieng' ma gibiro dwaro kendo gibiro duogo irwa. To wan gadieri ni ka giduogo, ma en tam mogik, gibiro chamo mana achiel achiel mondo mi wang'i, mondo mi wayud jatelo manyalo chung' gi Usoma. In kaka kaluwore gi tich mitimo, osuru obembi e yo machalo nade? An kaka an jago apiko, osuru obemba nikech kine gimoro amora midhi nyiewo, osuru ng'ada. Moloyo mo be kidhi goyo, osuru ng'ada. Koro antie nyaka gi nyithindo madhi skul. To osuru pod ni mana malo. Otama kata kaka anyalo timo, kata ng'ama inyalo ringo midhi ire manyalo konyi onge. Koro akia kaka Usoma ka ochung'. Erokamano ahinya. Machiegni. Erokamano. An iluonga ni Lea Ogonda, an nya Usoma ka, kendo ma en dalawa. Koro abiro, an gi mama matuo, abiro mondo mi akawe mondo atere osuptal. To mana kaka osewachi, weche mag thieth, nikech mama nyocha wachulo ne NHIF. Kendo NHIF ni nyocha dhi kodwa maber nikech en gi tuoche ma iluongo ni chronic illnesses, tuoche mag pressure ang'o. Koro ka dwago simu to japiko tere osuptal mano yiero, to itimruok nade? Osiptal diriyo ok nyal thiedhe nikech pesa nwachulo ma NHIF nopong'. Sani koro inyisowa ni NHIF otimre nade? Onge. Wa register, wasetemo register chakre nyoro nyabika, onge kaka watimo pesa be otimre nade? Onge. Nikech an ayiyo an jatich to ticha matiyo no msara ayudo no ing'ade house levy, ing'ade To onge gima odong'. Koro mondo ofuko manyalo thieth konyogo kata mamana. Sirikal ni joma chal kaka koro mamana gi ng'eni watho to wadhi tho wate. Itho gi jonyuolni, itho gi nyithindi, itho gi nyaka in be kochin save. No? To kar mondo mi giduog piny ka mondo ging'e ni jopiny ywak ang'o. Nyocha atero nyathi be matin ma ja higa 5. Nyocha wan gi Linda Mama, nyithindo mane bwo higni 5 e sirikal mokalo ni nono. Sani ka nyocha odhi ogona simu ni dwaro siling 500, siling 500 nyathi ma ja dweche 5. Koro manyiso ni kara wachomo kanye, sirikal ochomo kodwa kure. To jotelo mane yier, inwang'o ka gibet e bunge to giloso mana weche makonyogi. Kaka nyo igolo Gachagua, mago ne gitimo maber ahinya. To wach osuru nyowa manegowa ka, wach SHA ni, nikech awinjo kata ka giwuoyo, tiwacho ni gigo oselos to system no ok ti, onge gimoro amora manyalo konyo ji. Koro kaka an sani, kaka thieth mama notimre nade, otama pesa be nyasa chulo, atimo nang'o koro? Erokamano. Erokamano. Machiegni minyalo wacho ang'o wach osuru kaka jalno matiyo? Mokwongo an iluonga ni Dorothy Atieno, achi gweng'ni. Mokwongo gima anyalo wacho mahinya ahinya, wan mon matindo, e sani wanyuol. Chien kucho nyocha watiyo gi kadi mar NHIF. To sani kidhi e osiptal, tinyisi ni dog chien to bende ichak ijipanga chon, iik pesa midhi ikori kaka inyuol. Koro wan gi tich matek, kaka wan mon matindo, wadhi dok nyuol e udi, to dhi kelonwa chandruok. Mano e gima anyalo wacho. E wach osuru inyalo wacho ang'o koluwore kod ka kit ngima midago, gigo ma ing'ado? Wach osuru to hinyowa kata kidhi mana e duka to en osuru, kidhi e skul to en osuru, kata mana pesa kioro to nyaka ging'adi. Koro wahinyore wan piny kae. Aya, mana katieko mapiyo inyalo wacho ang'o e weche mag osuru, NSSF, VAT, housing levy, SHIF, SHA? An iluonga ni Peter Madero Ogonda, an jadak mar Usoma. To wach mar osuru hinyowa kabisa nikech kata mana NHIF SHA ma iwacho ni kata registration mare ok wang'eyo maber kaka chalo nikech en gima kiregister tiyudo ni ka in gi choe ei ot tichudo mopogore gi ng'ato machudo. Koro jogi onego olosnwa maber ahinya. Sirikal nowacho ni sirikal dhi konyowa maber to kar wayudo ka en anena wan ema kendo koro gilokowa ginene koro waywak kanyo ahinya. Sani king'iyo payslip mari inyalo wacho nade? Bende inyalo timo gigo mane inya timo chon kaluwore kod kit kaka ning'ado osuru chon gi sani? Ok wanyal nikech kiyudo payslip tiyudo ka ong'ade saidi ma ok inyal nikech king'iyo kata mana kigolo kata mana yore thieth, skul gi kaka nyithindo ginene, ngima ohingowa jokama, ngima ohingowa, ngima ohingowa, wan mano e gima waywak. Erokamano ahinya. Mana kamano Joyce, iwinjo paro mopogore kowuok kuom jopiny mawuok e gweng' ma Usoma, kiwinjo ka giywago weche mag osuru. Ahinya to kotenore kod wach mar SHA kod SHIF ma giwacho ni tiyo be ok oti malong'o ka idhi e ute thieth to iyeno bende korka sirikal e wi osuru bende ing'ade ne jogo mosetemo andikore mondo mi gibed achiel kuom jogo matiyo gokumba mar thieth manyien mar SHIF kata SHA. Omiyo ywak gi maduong' en mana mondo sirikal ong'e ane kaka nyalo konyo ochumi ma pacho kaendi mondo osuru owe bembo jopiny. Kionge penjo to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod mbaka oromo mar osuru obembo jo Kenya. Joyce, an kuomi. Kamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere e kaunti ma Kisumu. Jodak e kaunti ma Kisumu kono olero ka yo makare midhiero ma gikale kaluwore kod osuru mathoth ma sani koro ing'ado kuom jopiny. Wageno ni sirikal biro bedo ka keto kata chenro makare mar kaka jopiny nyalo yudo chenro mabeyo kata obedo ni nitiere osuru mathoth ma ing'ado kuom jopiny. Mar mondo mi chenro ahinya ahinya to mano mar thieth ma sani koro biro kod okumba manyien mar thieth, jopiny oyudane thieth e yo maber maonge ng'ikruok moro amora. Aneno ka wadong' kod thuolo matin ahinya to watieko twak mar okinyi ma kawuono. FCPA Bernard Siero, wachni mogik ka watieko mana mapiyo piyo. Katieko kendo kaka aneno kaka jo gineno jopiny wacho, shida maduong' ma wayudo mantiere en ni kaka wach mar health ni ok ni kanyo nyocha okel sani ji chulo pesa mang'eny mar health to benefits ok gin commensurate. Koro mano to me mano en shida maduong' sana. Dwarore ni sirikal ong'i mondo gitim ang'ono. Nikech to me the idea was very good. Mar kelo nini magiwacho ni negikelo the 4 different levels ma inyalo ibiro treated at nini at the primary level those facilities and then to, mondo cover cover everybody even for emergency treatment and all that, but the funding mobedo allocated for them pod ok nyal, pod is not adequate. Koro mago gin shida ma pod oyudo sani. Koro mogik anyalo wacho ni mogik no makama kage kaja aduogo mar mondo mi wach mogik koro adwa ni wadhi mana mapiyo piyo e kaunti ma Mombasa watudre kod jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa. Oyawre George Aoko ka intiere e kaunti ma Mombasa, ichiew nade to ng'ura mar jodak ma Mombasa en mane kotudore kod stadium ma gedo mare otamre rumo nyaka sani? Aoko. Erokamano ahinya. Mana kaka iwacho no, gin jodak ma alworane ma Tononoka makoni kawuono giwuok oko mar chwalo ng'ur margi ka gibago ng'anyo mamuol ka giseyo wach rem mar tend kaunti ma Mombasa tieko alapne mar tuke. Gikoni nyaka sani endi kaunti ma Mombasa nyaka sani onge pap moyiedhi minyalo timie tuke mopogore, ka gikoni ranyisi en jotugo mag Bandari mane obedo mana gi tugo dhi okwayo mana pap e kaunti ma libamba mar Kwale, ka gikoni ka nitiere pap manochak ger to nyaka sani pok otiek pawni. Koro adwa mana wuone gi moko kuomgi ka mondo ginyiswa ni to ng'ur gin man. Karibu sana, tunazungumza na Ramogi TV. Labda tueleze tu kama mkazi wa eneo hili na pia kama mshikadau katika masuala ya michezo, kilio chenu ni kipi? Kwa majina naitwa Profesa Naman. Kwa kweli kilio chetu, zimetumika pesa nyingi sana katika uwanja huu Mombasa Municipal Stadium, lakini tunavyoona pesa zilizotumika na hali ya uwanja ambao huko ni tofauti. Kwamba tulipokuwa na waziri Bwana Mbane alituambia ni 5 million, na bunge la Senate lilipokuja lilikiri hivi the same same, lakini hatuoni chochote. Na ajabu ya kwamba wao county government ya Mombasa wanawekeza kwa viwanja gushi. Kwa mfano kiwanja cha Kongowea wamefanya renovation ya 30 million, Changamwe wamewekeza 30 million na Likoni 30 million. Sasa kwa nini hizi fedha wasiwekeze na hapa? Kwa sababu ili vijana wale nini migokaa na waburuze unga ndani ya Mombasa. Si vijana wainuke ki talanta za michezo, hapana, ili kumaliza vijana. Kwa sababu leo tunaona wanasiasa hawa ambao tuko nao sisi na Mombasa County wanaanzisha mchezo ya mpira vumbi, viwanja ambavyo havieleweki. Kwamba ati leo tunaona Mama Haki Cup, tunaona Profesa Namani Cup, tunaona Shipeta Cup, for what? Na iko hapa Mombasa Municipal Stadium. Nikimalizia ndugu yangu ya kwamba kitu kinachonitia uchungu mimi ndani ya Mombasa County kwamba governor alituambia utawala ulioisha tuuache, huu uwanja utaendelea kunini kujengwa, lakini mpaka leo gavana maswali haya anayakimbia. Sasa sisi tunashindwa, gavana huyu wa Mombasa pia yeye amekula hii pesa ama hii pesa imeenda wapi? Ndipo tunataka kujua gavana, hii pesa imeenda wapi? Wacha tupatie hisia zako. Pengine hisia zako. People power. Kwa majina ni Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na tumekuja hapa kama stakeholders wa masuala ya sports. Tumekuja hapa kama watetezi wa haki za kibinadamu, kwa sababu imegharimu sasa miaka karibu 10 na this stadium mwenye kandarasi alipewa ilikuwa 2019. Stadium yote ilikuwa icost 1.8 billion. Tunavozungumza 600 million, tulimsikia former governor akisema 600 million ilitumika, ambayo imefanya 35%. Na tumekuja tukakagua hiyo 35%, we don't see it kama iko sufficient. So sisi tumekuja kushinikiza serikali, enough is enough, wamalize hii stadium. Kandarasi walipewa, pesa walipeleka kwa COVID ama walipeleka wapi? Stadium ni muhimu katika Mombasa. Vijana wetu hawawezi kukuza talanta zao tunavyozungumza kwa sababu ya hii stadium. Harambee Stars inaenda kucheza nchi kama Malawi. Harambee Stars timu yetu ingekuwa imecheza katika stadium kama hii ya Mombasa. Kwale Stadium tumeona imemaliziwa juzi juzi walipokuwa wanataka kufanya Mashujaa Day. When will this stadium itamalizika lini? Lini? We are Mombasa residents. Tumekuja kama wenye hii stadium. Stakeholders wa hii stadium. 1.8 imemalizika, imepelekwa kwengine kwa COVID na mambo mengine, but tunataka hii stadium imaliziwe. Tunajua kuna njama, ikiwa hii stadium yetu imeachwa hivi, watakuja wapeane ardhi hii kwa mambo ya housing. Na hiyo mambo tutakataa. Kwa hivyo hii ni uporaji na tunasema lazima stadium hii imaliziwe. Labda unahisi swala hili pengine linachangia kuvunja vijana moyo hasa walio na talanta ya michezo? Ni kweli kabisa swala hii. Mimi kwa majina naitwa Kombe Kazungu. Kitu cha kwanza ambacho kinachangia kwa kuzorota kwa vijana, kitu cha kwanza nafikiri hata nyinyi wenyewe mnaona vijana wengi ndani ya Mombasa wameshirikiana katika utovu wa nidhamu wa usalama. Hiyo yote ni sababu hawajakumbatiwa na kuenuliwa talanta zao. Viwanja vingi vimeuliwa na kufikia paka saa hizi tunakamilisha ule msemo unaosema an idle mind is a devil workshop. Ujue kufikia paka saa hizi wanasiasa wetu wanatuadaa na kutudanganya na vitu ambavyo havina msingi. Ukiangalia Nyakwar Ramogi Ajwang' wantiere kod ng'ikruok matin kanyo e yor tudruok mane momiyo ok ine picha e yo makare kanyo network chal ni chendo mana matin. Kata kamano erokamano ahinya George Aoko ka intiere e kaunti ma Mombasa kuom bago twak gi jo Mombasa. Wageno ni tend kaunti ma Mombasa biro bedo ka winjo ywak mar jo Mombasa kendo gitiek gedo mano mar stadium ma giwacho ni osedeko ma pok orumo kuom kinde malach. Achako di CPA Molin Achayo ka nitiere e kaunti ma Kisumu. Wachni mogik mana mapiyo piyo ka watieko e bwo nyiriri 30 Molin. Wachna mogik en ni Joyce, ka po, dok piny mar disposable income, joma nyaka ma gino biro hinyo mogik bende ma samoro ne ok wawacho gin jo kembe mag bengi ma mi chiwo hola, nikech ing'e ni sama ing'ado mshahara to ichako gi priority areas, gibiro ng'ado ma statutory go to gik gimoro miluongo ni loan deduction. Jotich mang'eny biro dhi below a third rule, kaeto nyiso ni pesa mano onego bed ni gichulo bengi mane hola mane gikawo ok gibi chulo. Mae biro miyo non-performing loans mag bengi mang'eny dhi malo kendo biro ketho ohala mag jobengi, kendo mano kendo biro duoko uchumi marwa piny. Koro an gima dawachi ni osuru to nyaka wachul, to kochule to sirikal bende obed responsible e tiyo gi pesa ma jopiny ogolo e yor osuru. Erokamano ahinya Molin Achayo kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ichop Kisumu kono mar mondo mi iriwri kodwa e twak kotudore kod osuru obembo jopiny. FCPA Bernard Siero, wachni mogik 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 ma koro iwacho cha e bwo nyiriri 10. Erokamano Joyce. Mogik wanyalo wacho ni anyalo advise jowa ni they take advantage of tax compliance, to be compliant in tax. It's cheaper to be compliant than koyudi on the wrong side, then penalties are normally very heavy. Then jowa bende manie business, small business especially, gi take advantage of looking for advice, tax advice. Wan gi jomolony manyalo konyo ga e weche mag taxes go. Erokamano ahinya FCPA Bernard Siero. Wachni mogik Arthur kwatieko. Erokamano Joyce. Mana mapiyo piyo thuolo Wachna marwa mogik emorumo. en ni kata obedo ni sirikal golo osuru kuomwa, gitime gik ma jopiny neno ni gini nokaw kuomwa otimo kama kama. For example, kaka ineno minewa wacho ni ka gidhi e osiptal to onge thieth. Pinje moko ne nitiere mane Kenya ni mbele gi. To sani e gikalo Kenya nikech osuru gichoko, sirikal timo gima gineno kendo GDP odhi malo kabisa. Mar ariyo adwa kawo thuolo kendo kiyiena mar rwako ji duto te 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 man Luo Nyanza ni mondo oriwre kamoro achiel mondo oti kanyakla mondo wayud dongruok mopogore opogore. Erokamano. Mar ariyo kendo Thuolo marwa emorumo. adwaro kwayo Erokamano. Jowiamen SDA Church ni wan gi arambe tarik 30 this month. Erokamano. Mondo watine Nyasaye kaka Nyasaye ochano. Erokamano ahinya, erokamano ahinya Arthur Tito, FCPA Bernard Siero, kaachiel kod in CPA Molin Achayo kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wago mbaka e chenro mar Mbaka Oromo. Kata otek nyakwar Ramogi Ajwang', inyalo mana manyo yore mopogore opogore minyalo survive godo kata obedo ni nitiere osuru mathoth ma ing'adowa gi sani. Nyaka wamany mana means of survival. Ibed kod odiochieng' maber nyakwar Ramogi Ajwang', nyaka kendo warom odiochieng' ma kiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.